Jatendruok mag jotije mano kotu Francis ATWOLI oyango ni medruok mar osara mane omed jotije ma pacho ka odiochieng' manyoro gi jatend piny biro konyo jotije duto ma ok mana jotije ma yutegi nitiere piny. Koloso e kaunti ma Kisumu kawuono, ATWOLI oyango ni medruok mag osara mag jotije biro ting'o malo ngima mag jotije, ahinya to ne jotije ma pok oyudo medruok mag osara e kind thuolo malach. ATWOLI bende puoyo jatend piny kuom kawo okang' mar medo jotije osara kod kwan atamalo 12 ka jotije mantiere sekta mar pur nomedo osara kod kwan atamalo 15. So even FK coming up, oh, minimum wage. This is not minimum wage. Let Jacqueline Mugo of FK be told that this is general wage increase. Kenyatta did it when workers were badly hit, just like now. We have a Hormuz Strait problem in the Middle East. We have a problem of, we have had a long time of non-performing economy. Now our economy is doing very well. And that's why economists advised His Excellency the President that 12% general wage increase will move Kenyans a little bit higher to a higher strata than where they are currently. So let it not be mistaken that the increase of the president was a minimum wage. Kawo Kisumu wadhi nyaka Migori kama riwruok mar jotije piny owacho mar kaunti ma Migori dwaro mondo